Ramogi koro wadonje weche motenore go ohala. Kamoiro ni tend wedhe ma pacho ka Kenya Ports Authority onyiewo yie manyien midendo ni tugboat. Matije maduong' en konyo teno meli mago e dho wath manyien ma Lamu. Yieno motis ni MV Pate mani kod bor mar mita 29 kod pek mar tan 85 onyiewe nengo mar siling bilion 1.4 kendo nyogo e dho wath ma Mombasa kowuok e piny mar Turuki kama nyocha ne olose. Jakom board mar KPA General Yiewo ne tich Joseph Kebwana kaachiel kod tend wath ma Mombasa mane oromo ne yieno koni obiro konyo e bero chenro madhi nyime e wath ma Lamu kama sani meli madongo gowe kakelo mwandu mowuok e pinje maoko. Ifanyile kazi ambao kwamba wewe umependelea kufanya kazi kuweza kusaidia. Planning, and the board has already authorized the acquisition of additional equipment to make Lamu more efficient. In this regard, we are expecting an additional 3 mobile harbor cranes for Lamu, so that in the end we'll have 5 mobile harbor cranes. We are also progressing plans to purchase 3 ship-to-shore gantry cranes, 3 rubber-tired gantry cranes, and 4 terminal tractors for the port. The acquisition of the new tugboat is part of KPA's development agenda, grounded on a detailed strategic plan roadmap that guides us to anticipate the emerging industry needs of the future based on marine trade trends and market needs. Out of this strategy was a need